yudo e paw siasa. Kuomi in kaka Susan, en jip mane mabende ne yodo ma osewuotho kodi michopo kuma intiere kawuono midongori e sekta noero ma siasa? Erokamano, jip ma aseyudo kabisa en organization miluongo ni Social Justice League. Ma organization ma it is a community based organization ma wuok Ndhiwa. Ndhiwa sub county e county ma Homa Bay. Organization ni ojiwo sana sana joma mine. Kendo otego gi mine matindo madware siasa. Otimonegi mentorship, opuonjogi kendo wuoyo kodgi kachiel. Mane siasa kende koso telo mamoko e gwenge? Ok siasa kende, owuoyo gi jo youth, jok manigi disability, to gi mine matindo e siasa. Mago bende owuoyo godo. En organization mosekonya an kaka Susan, asewuoyo kodgi one on one, ma wase loso documentary. Ma documentary wani nalose mondo okonye mine moko ojiw mondo gin be chieng' moro gigomb chung' ka gineno ni an awuon na chung' kendo na dhig independent. Machielo kendo akete mondo kony mentor joma chielo bende mondo gin be ginene ka Susan nonyalo ata ng'uma mona nyalo kare onge gima tek e pinyni. Duto te nyalore. Erokamano ahinya. Gi dakika achiel mogik ma koro watiko godo. Lek mari e higni mabiro, ang'e ni yiero machielo biro 2027, idwa chung' kendo kaka MCA koso koro ing'iye ni idwa med